Ageno ni riyo maber jahera mar PENJ LAKTAR kawa wacho ni ngima en mwandu en morna mar bedo kodi kendo odiechieng' ma kawuono kaachiel kod daktari wa mondo wang'e kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Iluonga ni Ruth Otieno. Yena mondo mi arwak daktari wa kendo wendowa. Ok en wendo ahinya e chenro ni to kata kamano ne jogo ma samoro romo kode okang' mokwongo obonyiso ni nyinge ng'a en wuod kanye en laktar molony e weche mage kato en emodhi miyo watwak kata topic modwa wuoyo odiechieng' ma jaberni. Machiegni daktari e PENJ LAKTAR. Erokamano. Imore jokanyanam ginyinga iluonga ni Dr. Dennis Miskela Mbega. An nyaka bodo Paponditi tie school Nyabola to Nairobi ka atiyo kaka jalup jagoro mar Kempidio kata riwruok mar daktar Chiturka kod an be an daktari molony e weche mag thieth mag uzazi, koro en gynecologist. Koro kawuono wabiro mondo watwag oganda moro ka waromo kendo mondo wago mbaka weche mag afya mag joma mine. Kawuono do discuss biluongo ni polycystic ovarian syndrome ama PCOS gi dongere, lakini gi dholuo wach ni en midhiero ma dibede e od nyodo. En gimo mabet ni ka ng'ama miyo ochako dhi e dwe kata ochako neno remo mar dwe to nitiere kaka ovaries kata kuonde ma tong' wuoke nyalo bedo gi tabu ma kelne achiedhnade mopogore opogore ma ang'o wach kawuono. Kamano. Mana kaka iwinjo no en midhiero mag ofuku nyodo ma bende nyalo miyo ng'ama miyo chandruoge mopogore opogore. Moro inyalo bedo kod chandruoge gi to king'eyo ni nitiere kodgi. Moro nitiere ranyisi moko ma kiwinjo tinyalo chichni nyaka bedie ni magi gik mane daktari wacho ka. Kata kamano daktari kapok wadhi matut mokalo wadwa ni wang'e ne system mar od nyodo mar ng'ama miyo iwacho kata ofuke kata dag nyodo wamul kanyo kod tije ne koko wadonje e PCOS kata chandruok ma wawuoyo odiechieng' ma kawuono. Kamano. Koro dachung' mondo atigi picha ni kamano. Koro picha mineno ni en picha miluongo ni female reproductive system kata mana mae system ma ng'ama miyo nyalo gamo gore mo nyathi dong kuome. Koro kineno kae picha ni mae en uterus kata od nyodo. Mae kama nyathi donge. To koro mae iluongo ni cervix. Ko mae od nyodo. Then mae iluongo ni fallopian tube. To magi iluongo ni ovaries. Koro ng'ama miyo ma kawaida en ni ovaries kae ema tong' wuoke. Ng'ama miyo moro amora konyuole to e chwechne konyuole en gi tong' madhi mana 400,000. To dwe ka dwe ka ng'ato ovulate tong' achiel wuok to tong' ni biro kama to tong' ni kayudo en gi geno ni onyalo romo gi koth ng'ama dichuo mondo fertilization otimre. Ka koth ng'ama dichuo gi tong' ng'ama miyo ni oromo kae to nyathi losre kat duogo to chako dongo e uterus kata od nyodo kae. Koro sasa ma tong' ni obiro ka ni ng'ato ovulate to chopo kae ok oyudo koth ng'ama dichuo to obiro to kochako tong' no tho to yudo ka lining mar uterus ni seche ma ng'ato tong' wuok ka chako prepare ni nyathi nyalo bedo to ka nyathi ni ok olosre ni mama ne kogamo remo to remo no wuok kaka dwe kata period. Ineno. Koro the whole idea mar normal pattern en seche ma koro dwe no oserumo ma ose shed off ni to tong' moro chako machua kendo tong' chako machua kendo kuchopo ndalo 14 kama katikati mar dwe to tong' no chako wuok. Koro expect mondo rom gi koth ng'ama dichuo. Koro king'iyo e pichni neno ka mae ondik ni polycystic neno ka ovary ma koni ni opogre gi makoni. Nyasaye noketo tubes gi ariyo kama mondo achiel kata odinre to achiel oti. Koro normal katikati ya mwezi tong' achiel mawuok gande every month. To kineno ka ng'ama miyo bet gi problem moro amora ma discuss kawuono ni PCOS ni. To tonge gi chako ka gima chako develop to gi machua. En tong' mok dong maber. To gi udonga gi kuota pika ng'ama wang'. Ng'ama pi ma wang' no kuot gi pi. No kuonde gi ko kuot kama ne. Mane polycystic. Ya, to gina pi mopong'o gi tong' koro kuogi. Koro in irito maybe ng'ama dichuo kodhi ko chopo kae. Tonge tong' moro. Kech tong' ni kaka no chako machua ni. Okethore. Koro mondo no discuss kawuono. Chandruok mar PCOS kata midhiero mag ofuku mag joma nyuol ma bende wayudo ni nitiere e dag tong' ong'eny marom nade kuom mine wakete ni pachoka. Yes, onge data mathurka lakini en condition mwaneno mang'eny ahinya kendo kwa neno kaka e boma kata towns gi en gimo omedra ahinya. Gimo miyo wacho kama en ni jogo ma
odak ma at least oksandra nyangat manyo ka dende ng'eny ni kata obesity or ng'ama dende ng'eny ntiere kaka that obesity kata mana that ratil mamalo no nyalo contribute e tuoni gima kelo honge maber lakini nitie theory moro niya ni insulin en hormone mar regulate sukari sasa mi ichiemo kata madho gima nigi sukari mondo chiemo no otie dendi mamiye nguvu insulin e hormone mayawo kifungu muscles e cells mondo dendi otigi gimichamo no ma sasa ma insulin no dok piny tichiemo to chiemo ni ok donje remo mati kuomi ka jo sukari manigi problem insulin jo sukari ng'ato chiemo lakini ool sukari ni malo lakini ool kich sukari ni remo dok donje dende ko insulin no kodhi malo insulin resistance to nitie ka iwacho ni insulin nyalo affect ma dend ng'ama miyo chak golo hormones mag ng'ama dichuo e dend dhano ng'ama miyo nitiere hormone mag joma miyo iluongo ni estrogen to nitiere bende in a low level nitiere hormone mag joma tindo ni testosterone koro hormone mag ng'ama miyo ni mamiyo ng'ama miyo kata kochako donjo adolescence to thuno dongo no ka ng'ato kata chako dhi e dwe and all that to ko madichuo no ka ng'ama dichuo ka nigi hormones mag ng'ama dichuo no ka tiketi yier duonde bedo base and kata mana bedo kipara and all that ko ng'ama miyo ka nigi insulin resistance cha tinno ka koro dito chako drive insulin ma chako miyo ng'ama miyo ko chako loso hormones mag ng'ama dichuo ka mondo loso hormones mag ng'ama miyo ni to hormones mag joma dichuo ng'ama dichuo cha ma koro loso so in this case ka this male hormone obed mamalo koro ng'ama miyo ni dwe koro kubino ni irregular period ma koro dwe ka uono to maybe next month okoso neno dwe simuone neno dwe after 7 days simuone bende after 35 days mano mokwongo mara yo ni ng'ama miyo ni ovulate tong' mono wini wuok kacha tong' no koro kuogi nkech hormones gi obedo imbalanced seche ma tong' ko wuok no ok nyal gamo remo koro ka infertility donje ok nyal nyuol mara adek en ni seche ma hormone mang'ama dichuo no dhi malo ne ka koro mama ni tike chako tiyer kata dende chako bet gi yier kejo hormones mano ni ng'ama dichuo gi tike tiyer cha ko ng'ama ni be ko ni kode ka mama ni duone chako bedo base kata ni male pattern baldness ni o chako bedo gi kipara ka ng'ama dichuo because excess androgen winjo no male hormone odhi malo koro ndire kaka inyalo ng'eyo out diagnose this if you have two of these three the first one any kind excess androgen kala ni in hormone mag dichuo mang'eny kuomi mano mokwongo mar ariyo en ka you are kind gi polycysts ken kod mano bende nyalo miyo ibed gi that problem and ma dek en with some infertility so one of those king'iyo tibo can be diagnosed de jogo bende manigi kata gi polycystic syndrome ni to king'iyo ovaries gi to onge those cysts in fact diga scan mitimo galo ni ultrasound to ineno ka ovary ni picha teno ko igoro ni chalo rosary cysts go obedo oluoro ovary ka rosary sign to not all the time ni ko ogo picha to ko yudi cysts go to ni onge gi tuo ni nyalo bet gi ni tuo ni cysts go onge lakini pod tikiti here actually that hormone is high periods are irregular can this struggle gamo remo maka wakete eyo machuok PCOS en ovaries mantiere kod cysts mabede gin gigo mokuoto gichal gik mokuodo pi mana kaka ni pimono kacha ni kaponono ni macho wango pien del ng'ato to kuodo pi mano e gima oweyo odiechieng' maka wuono ni ipomonwa gigo manyalo miyo ng'ama miyo nyalo bedo kod chandruogni hormones mag joma chuoka kopogore kod mano ranyisi mamoko bende kaka temo gamo remo to kigam remo bende mano bende nyalo nyiso ni ng'ato nitiere kod chandruogni ang'o matimore pichani daktari do bedi gima ne wawacho chako so pichani ber we chunga apuonjo piny koro no ka mae seche ma ng'ato ok tuo e normal ovary kae koro mae e tube fallopian tube ma siemoni ineno kae koro pichani ena kae mong'ad kama to ket kae koro ona normal ng'ama miyo ma kawaida en ni tong' chako losre kama to tong' no machua kuka to tong' no to wuok oko kae ma iluongo ni ovulation ne ka kai it obast and jogo mamine boga ngisi sasa ma ng'at ma miyo dhi ovulate to jogo ojwa remo moro kai ko mai remo no tong' no dhi to obast kai to tong' ni ko biro ni to odonje pipe
fallopian tube kai to bi ka ko expect me odhi yudo koth ngama dichuo kai sama ng'ato nigi PCOS kata polycystic ovarian syndrome en tongo ni kaka nochako machua kai ni okobi wuok ka kodhi tore ka mo endelea tu gimedo gimedga different no ka rosary signs ni gina pimo kuta all around to onge to mawuok ka mondo bi mondo ng'ato okamremo nikech hormone mag ng'ama mionge hormone mag ng'ama dichuo ema koro dhi malo. Chandruogni othoro mako joma mine mantiere age group mane joma pod koko chako neno malo koso makoro achiegni wokeria koso mantiere e active age makoro ji nyalo nyuolo nyithindo ni. Ng'ata manyalo bedo age mar nyuolo nyathi from age of 13 to kapok oyudo menopause nyalo yudo this condition, but most of joma miyo biro nyalo biro ka pod otin to nyama ri obeto ka jogo ma ratin gi malo ma then one of the things oyo ka ku biro ni en gi problem to senia bi nyalo punguza kilo mondo insulin resistance mo ngisi cha wach insulin wach sukari cha odog piny kodok piny to hormone mar male hormone cha the androgen dhi to dok piny koro nyalo reverse kamano. Ma en gima nyalo bedo reversed. Inyanya ka luore kod gimo kele kapo nono ni ratil mamalo mar del tiduoko ratil di piny to onyalo bedo reversed. Kamano. Kapo dotin koso kata kose bedo makoro tegni dendi. Onge at any stage wanyalo tami ko but wayo ni the earlier the better ngech seche ma tuoni ochakre kaka kenya medo bedo gi that insulin resistance ya to nyalo tiri mi kama diabetes kata mi tuo mar diabetes bende jomoko otero ma yuka tuo mar pressure jomoko bo tero ma yuka tuo mar adundo kata heart diseases jomoko bo tero ma nyalo kata bet kata gi period ma heavy for so long with anemia again and all that okawa yuka kata wach mani ok nyal gamore mo the infertility tikmoti mental anguish and all that koro that's why bedka will diagnosed very early will treated very early kamano. Nyakwara Mugia Juanga en chandruoge mamako midhiero kata mag ofuko mag nyodo iwinjo kaka daktari opime kendo pime maler mokalo to kano chako chendo ni wacho no kacha ni Nyasaye no chweyo dag tong ariyo kacham kachiel kod kachich ponono ni intere kod chandruogni onyalo mako ofuke gite koso odhi mano mako achiel kende ponono ni omako gite kata ko mako achiel kende podi nyalo gamore mogi ofuka achiel modongni koso magi gipenjo mathoth wadhi duoko e kidieny mar ariyo ka wakawo yweyo to bende podi nyalo oronwa ote machoke SMS e ariyo adek auchiel no kikidhi mabor kikisudi kidieny mar ariyo ng'eny gi weche gi mokalo kadwa no bai. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nyakwara Mugia Juang mabiro e jumani e chenro mar ohala gi mwandu wamenyo ni oheli mopogore opogore kaka inyalo chako gi kendo tayo gi makare. Mokwongo nariembo ga pikipiki. Pesa mana yudo e pikipiki na neno ka tin. Koro na upgrade adhi weche mag transport. Wapuonjuru nyithiwa mar mondo seche ma gibiro e ohala mar garage gibed ng'ano man gi chuny motegno. Nikech ohala ni ok en ohala mayot. E ohala mar mtumba gima dwarore maduong' ahinya ni nyaki bed ng'at man kod passion. E ohala mar mtumba dwaro mana capital. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti hin. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1.
Aol gibiro nino. Kawono kawuok kae koki miya sufria cha. Kasongo gikoni imbe gikoni. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Namba mar SMS en 23600. Wawuoyo kuom midhiero mag ofuko nyodo kata PCOS gi dho wegi. Opimonwa kacha ni gin tong' monego beni wuok mondo dhi oriwre gi tong' ng'ama dichuo mondo mi olos nyathi, mak mana ni ok ginyal wuok nikech ok gimachua kaka dwarore. Daktari pimonwa kacha ranyisi mopogore opogore ma samoro ng'ato nyalo neno to chich ni nyaka bedi ni osebedo kod chandruok. Entiere kod ranyisi mag kit jomachuo, ontemo mako ich to ok mako ich kod weche makamago. Kane pok wadhi e yweyo ne wang'eyo kacha ni kapo nono ni gini omako ng'ama miyo, chuno ni nyaka mako fuke gi duto te, koso nyalo mako achiel to we achiel. Seche momako achiel to we achiel nyiso ni ang'o motimore ka, to seche momako gi duto te nyiso ni chandruogni odhi matut koso. Dend dhano kata ng'ama miyo nitiere tubes ariyo gi ovaries ariyo go, lakini most of the time ineno ka seche ma dendi no osebedo gi that insulin resistance kendo hormone na ng'ama dichuo obedo mamalo cha. So don't go affect both sides. Of course, if for example, okay, tuo to normal for people to understand. But just the same effect was insulin resistance ni temo left ni on the right. So most of the time enga or affect both sides of the ovaries. Aneno ka ote osechako donjo kato seche mapok wadonje otegi. Daktari adwa ni mondo mipimnwa seche ma ng'ato oseneno kaka ranyisi mani pimonwa ka osetemo mako ich, uwachenwa gadi kuom higa achiel to ok timre. Oneno ranyisi mar lokruok mar dende, en ang'o monego bed ni ng'ato timo? So most of the time jogo mamiyo ka biro gande ka bedo diagnose ng'ato bo biro ni osetemo gamo remo, osebete keny imogwaro to ok ogamo remo mayot, to jago ng'isi ni bende ni seche moko bende ok one dwe kata dwe biro dichiel to chako lal kata mana dweche ariyo pok one dwe kendo ka dwe chak duogo kendo bo ng'isi mano odo bo ng'isi seche modhi e dwe to oneno ka remo wuok matin to chako lal kendo or heavy ma yware mang'eny. Then ka ng'isi ni kata ni face ne no hormone mara ng'ama dichuo, that male hormone moketo yier bete tik ng'ama miyo ready no po chako mi akri ng'ato nigi pimples mang'eny e face ne and all that. Kata otemo otigi mani otrim skin care kiang'o to ok ti maber, kumano bedo sign moro kendo. Then pain onyalo bedo gi pain. But the key thing then jogo maniga gi condition in most of them ratini ni man nigi malo bedo because imobiro clinic because biro kong'isi kamano to wa go picha to picha to mona confirm bende kwa yalo neno that rosary ring kone pige mo kuto go to bedo ni pige no ntie kata onge okwacho ni PCOS onge ki ka ineno ultrasound gigo sawa kwa kineno gibe sawa, but what mo kamano just to confirm. So bang mano kwa set kamano to ntie tests bende mo timo wang'iyo go kata ka wang'iyo ni the androgen, the male hormone level ne chal nade ng'ama miyo ni chiemo bende wapimo nyaka what ni oral glucose tolerance, whatever miyo ng'ato soda kata mana glucose mo nang dhano ne ka bende o control sugar ne kitiyo gi imonyo sukari kata madho sukari ntie ka after 1 hour ntie level mo bete, after 2 hours level mo bete. Kwa that resistance bendo cha ngeni there's a problem here. Kuro mage ma some of the tests when you're timo, but most of the time because that year tik ngama mi kare face ne wano acne wano irregular period. 1 or 2 of the 3 gay of polycystic ovary to ngeni most likely in PCOS. Komano Antiere kod penjo ka amwacho kacha ni nitiere joma mine matiyoga kod yor komo nyuol kaka sindan mabende thothne nyalo miyo ratil bed malo. Yore ma komo nyuol bende nyalo gamo thuolo mamalo mar bedo kod PCOS? Yore ma komo nyuol go in fact ikangwa bi weche mag thieth mage mwate mokonyo go kitiyo gi this hormonal method to geni most of the hormone mimuonyo mag komo nyuol again female hormones obedo progesterone obedo estrogen to ngeni e PCOS mage hormones modok piny to testosterone kata male hormones odhi malo. Kuma na picha mate mong'ise ka
ovary chal ka ingama nigi PCOS. Yes, so those family planning go emabe watemo tiyo go mondo counter watch the male hormone modi malocha ko family planning okele and what you could even to control it. Eseche ma isetimo tests gi kopogore koda yore mag thieth madwa ni mondo mi wadonje okang'eyo ka pogore koda ni wacho ni joma mine nyalo reverse ratil margi kapo nono ni en weche mag ratil ma kelo chandruogni. Weche mag hormones gi joma mine nyalo nyaka gidhi mana ir laktar koka ibro nyisgi kaka gitimo. Koso ng'ato nyalo wacho ni awe adhi mondo mi achak munyo yedhe mag family planning. Na winjo ka Dr. Miskela wacho ni hormones mag joma chuo ni male denda koro nyaka duogi piny aket mag joma mine malo. Yeah. So kaka wacho ga pile ni one si mwati mwisho ni ma okelo hospital ma okelo clinic ka what is awareness iwinjo kuro kingama miyo tisene ka ingama in regular period riamok kare mok bidwe ka dwe cha mabagare kingama miyo tija temagamo remo kata pok inyuol kata ne senyuol before to you are now struggling yudo nyathi mar ariyo kingama miyo tinoka inoka bondo moro jako donje wi kata noka tik yir jako bede tiki kata gi acne no kiwi some of these things tiri go ngwe chibiro hospital to kibiro kae to nyaka watim early diagnosis kidire gik moko mabotem na kwa thiedhi mokwongo en ni insulin resistance bomi tuo mar sukari Mario en ni insulin resistance ni bomi tuo mar adundo kata gi hypertension insulin resistance ni bomi those complications mag that hair loss and the face skin changes go then tire chidi na de benga makoga mami ni okay nyal gamoremo stress depression eating disorders ita ko bedo gi stress go and all that ne mumi wacho ni nyaka to ibi mondo angeni konyinade to zima wase biro hospital to do a few things when nyalo ngisi kata nyalo timo moko ga ni lifestyle change ni kingama isiki beta bele trim exercise exercise to madendi dwaro nguvu mar ringo kata matimo tizino olu itisha glucose ko exercise increase insulin sensitivity so insulin man tide di mangenyka ko tiyo kelo sukari mondo dendi otigo mara ni kikata kilo idi lose weight bende konyo kikro insulin resistance ya dok pin then now male hormone androgens ka be dok pin then female hormones dugo malo makonya tako gamoremo mara de ken si wo yalo ngisi ni nde yedhe moko nyalo tiyogo mondo tem control ka de atamo ka metformin eno di oduoko insulin resistance no pin nde yedhe ka mag family plan ma wacho ka bende ginyalo gitelo balance that counteract that male hormone then be kai ngama maybe tikiti yedhe nyalo mi yath mi wiro magolo yieno ka bonde madonjo ti nyalo paka mondo kike bondo no bedi ka gin yedhe mag kata man skin acne go ndire yedhe manyalo konyo so depend ni what are you looking for kimanyo ni in gamore mo midwaro no ka yedhe okotiyo then you nyalo gudo timo ni ovulation induction ichwe yath manyalo miyo etongcha koro machwa mondo wuog oko lakini most of the time sasa maja tu bitu wagine nani okata kilo mo kata wamie tablets moko kanyo mag sukari ka metformin mutiyogo they just get pregnant giga magama remo pono ni ngato bedo kod chandruok ni kuom ndalo mang'eny higni mang'eny to komanyo thieth nikech thothne kaka oganda jorotenge watimo mano wang'eyo ni chandruok nitiere to kwa many thieth makare bende nitiere midhierni kata tuoche maluore kata complications ma PCOS nyalo kelo kuom ng'ama miyo. Yes, ang'eyo ni gino ma seche moko kelo achiedh nade en ni kata kodo kise winjo shoni to kodi kani boyudo konyruok kanyo nyaka dhi to konyruok to nyalo yudo kata level mar dispensary kata health center en konyruok ma inyalo yudo mana kama nitiere jogo molony weche mag afya mag joma mine kata gynecologist emomiyo kata nigi problem mailano to en koro wachni ok ne kata level 4 obiye level 5 kama boyude gynecologist mondo ler ne wechegi maber ngiki kana nacho ni kokiyudo thieth sama kare effects ge nyalo wasen nyalo yudo pressure nyalo yudo tuo mar sukari nyalo bedo gi achiedhra kata mental depression mental illnesses nyalo bedo gi eating disorder infertility chadong bentie kacha the irregular periods be nyalo miyo kori bed gi anemia kind heavy periods and all that kore momiyo ber kan jok
ma unige symptoms ailagi biro e sama kare mondo yud thieth. Ma oken bedo gi midhiero en manyo konyruok kaminyalo yude konyruok mondo mi yud konyruok. Yes ngini jowa waero story mang'eny ni ngane no ir kiani mother-in-law ne ok ohere stories mingi ma wan go mang'eny. Magi gin tuoche ma normal ma manko anybody. Gin tuoche ma osesom mal yedhe gi thieth gi oseng'e. Ma kik ibed ni ina ni ko ibeda dala kucha ni iket gi nyaluo ni madhi nyaluo kendo kel jolewo ni mondo dhi olem ni bi hospital mondo mi thieth makare mondo konyi. Nikech the more kaka maneno medo budho cha bende ngeni ng'ama miyo bende ni mana gi window mo matin time mar ng'ama mine ko nyaka biro na chak no yudo thieth at 40-45 sigo because maybe gichakose ketho dendi ma sasa yudo gi early onset menopause. So sama mapema miyude no ema mondo bi irakri kod mondo thieth. The main agenda mar shoni ano ni en mana mondo ung'e ki ka in gi problem ni kata ing'e wat ni moro kata nyami ni moro ma nigi problem ni tise ni winjo Ramogi penj laktar ni nitie kony then ibiro yudo kony mapiyo. Sasa nitie sha bendo chung e thieth no ko kikiluor ni en poda onge poda manyo pesa idhi adhi level 5 tingizo gengisa ni anto tuona ni nongisa ni ma okadho level mar nurse ma okadho level mar clinical officer kata mana medical officers pod ok nyal en men dwaro mondo idhi ne gynecologist molonye weche go mondo kik waste too much time ikiro thieth. Mano en point mapani jo nyikwara Ramogi Ajwang' onego chikitgi kaka joma mine wacho kacha ni en ga window en ga drisa moro matin mokalo ma sasa mifwenyo ni intiere kod chandruok to many laktar molony e tuono mondo mikonye ka sa pok odhi ahinya nikech samoro inyalo ling to ndalo medo sudo koro chopo kama koro kata konye nyalo bedo matek. Wakaw yie to ka waduogo daktari wabo chako kod penjo neno ka penjo ng'eny ka mokalo kaito bende wabo yaw line mondo mwago mpaka kotendre kod midhiero mag ofuko nyodo kata PCOS kikisud kata matin. Wado ing'eni gima anane alwora na kende en mana pari. Yodi mapari. Chonga gilo emo miachano kama chonga emo semia sudo nyime chonga gilo emo miachano kama chonga emo semia sudo nyime. Mondo yudwe ni kaka sikiza tune mari D star 860 star 418 hash. Ramogi TV enod jower duto. Kweth rowere wang'o tesendo bila mama wego kama ne rigidhi achiel kachiel gi chwang ka giting'o ringre Albert Ojwang manyocho negi tesendo bila ma Central Nairobi. Aliwa bibi ya kwanza na huyu ni wa pili. Sasa huyu jamaa ametuzina na hapa. In the year 2007 they killed the first wife and that's why the community was suspicious. Obila makisino no nek mar jago moro ma jopinyo nego ka itude gi nego min ode kendo tedo ringre ma omiyo nyithindo ochamo. Kopo ni iyao lewe tibro yudo ka nigi adhola mang'eny nyaka gums magi nigi adhola koro yudo ka chiemo bedo matek ne dhano. Sirikal Kisumu olando muoch mar tuo jamni marachany maketo ngima jamni go kamarach. Kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kapok wadonje weche mag thieth ma bende daktari nosechako ngekonwa e kidieny mar ariyo to daher mondo mi aparni ni waseya online penjo duto te manyalo bedo godo go simu mondo mi ipenj laktar seche ma pok wadhi e kidieny machielo daktari wantiere kod penjo mang'eny mokalo ka Jared kantiere seme wacho kacha ni nyamin gi osebedo
kod discharge mar discharge no yena mondo mi atin gi Kidi Mondi wabro wuoye bang'e matin. Kata kamano penjo machielo bende wacho na kacha ni en jahigni 29 osebede keny kuom higni 3 to period ge biro ne oleo manyaka no dhi e hospital ir gynecologist. Kata wacho kacha nitiere yath manomiye mabende owacho ni osebedo kotiyo godo to sasa motiyo gi yadhno koko neno malo. Chandruok nyalo bedo ang'o? To nyalo timo nang'o? Yeah. A good question. Ng'ama miyo mora mora mok tigi family planning mora mora. Sasa moneno ka period gi oleo. Onego dhi daktari. Ka in gi nyari ma no ka osiopo secondary. Utiko form 4 to kata pok neno dwe nyaka ne nyuol. Daktari nyalo yena ka simbi Jacqueline? Kata waduog e penjo ni. Jacqueline, hello, penj laktar. Hello, Oimore ahinya machiegni. Erokamano. An gi penjo kuom laktar. Dhi nyime daktari winji. Nanyuol 206. Nyaka sani pok anyuol. To period ga bira dono ok obiro molo. Azino biro kobiro kawuono tarika 1 next month onyalo kata biro 28. Kobiro ivo tu. Koro napenjo laktar ni mara ni to anya konyra nang'o nikech pod adwaro nyathi moro. Ija higni adi Jacqueline? An gi 38. Nitiere gi 38. Daktari dwa konyi sani daktari. Idagi wuon paru untiere kode kanyakla pile. Jacqueline odhi to kata kamano kako pimonwa no odwaro nyathi tiende ni nyaka beni nitiere kod wuon par gi machiegni. Yes, Jacqueline nyaka ngeni the fact no say yudo nyathi mokwongo sasa ma couple ubiro irwa ka wacho ni the main problem en yudo nyathi. The first thing ni begida kamora chiel. Kiwe ni dak dala to ngato dak Migori kana Nairobi. To Nairobi rodi chiel dwe kata once in 3 months. Mbizi mobiro cha okil fertile tong pokio vilate kuro yele nyaki ubedi jomo dak nyakla maka en at 38 no do bedi ika below 35 don't need get time for 1 year regular sex clean after 35 we need 6 months ma ukuda kanyakla chiel mario eni nyathi ma en goni en nyathi ma nonyule kenyni kosuno biro kode dikano nyule kenyni to mano sawa onyalo investigate kano biro kode to maybe Germany ngeni infertility can be both sides maybe the chuma ni problem ineno kunya ka gibi pamoja mondo ngeni ang'o madhi mbele kitigi bang man until test tumo mopogre ma one of them in ruling out PCOS no to maybe tubes or block neno maybe tubes of the block kuro nya obi mondo wa count history that's actually ken hospital ko kunya that kind of history kind but odio tubule history mondo ngenia dibedi tubes mo block ko kama dicho ma gi problem ko so dibeni ene PCOS mari ko penjo wach mar period mane lal nyako mon na yath mondo oyud period Antere kod Brian esimu yena ka usimbo Brian, hello penj laktar. Hello. Machiegni? Apenjo kama. An ng'amiyo. In gi ng'ama miyo? So en gi family planning. No keto for 3 years. Koro no penja kalni bo inyalo go family planning no mo o gamren. Miyo ni jahigni adi, Brian? Miyo ni en jahigni adi? Ojahigni 24. Erokamano ahinya. Daktari wadoge penjo mar nyako manyaka monyath cha koko neno malo kata wabie chandruok mar Brian. Yes, koro neno ka seche moko ga mamiyo ka mamano most likely mondo ng'at mamiyo oyud periods ge ovulation be nyaka timre but jogo bayudo ni anovulatory cycle odhi tongo kuogi lakini yath momoyo cha dito cause thickening mar lining mar od nyodo cha dito thicken to kuro dhi dwe kundo ka eno dhi mana dwe because yath cha induce thickening lakini ovulation to kotimre emomiyo en nyako dhi hospital mondo ng'e ka does she ovulate ndire test mitimo hormones mipimo mondo ng'eni bogolo tong.
mane muminyako dhi mondo timne test mowachogo. Ng'ato penja ka ni wach mar family planning mar golo no. Yes. Family planning jomoko wacho ga ni penjo ga ni can I remove it and get pregnant kapok time no rumo? Mang'ana openja nikech oketne implant ni. To implant no oketne mar 3 years. Ko jomoko wigi uparo ga ni nyaka obed 3 years mondo kinyalo gole. Hapana. Kadikiri mana kawuono to kiny okidware kata kiny okosoni kigole to imako mana ich nikech gine momiyo mak ich. Kogole to just become fertile again. Gima chako dwaro ko ni ng'ato nopenjo ni periods ge biro fast mono biro 28. Sasa ma periods gi obiro shorter than 21 days or longer than 35 days. Kajo ntie makosa. Makna kanyo akawie simb Lavenda. Lavenda, hello PENJ laktar. Hello PENJ laktar. Machiegni Lavenda. An gi penjo. Dhi nyime daktari winji. Na anyuol to tok nyuol pok aneno menses nyaka sani. Nyathi biro rwako 1 year. To onge family planning matiyogo apart from kapoka baada ya kuzaa asatieko 2 months. To nitie family planning moro mobiro manyien nomiyo hospitali ichuoyo pinyi kama weekend ng'eni sayana something. Koro from kanyo lalona periods na sezinyasha at all. I breastfeed idhodho nyathi maber dweche gi duto te e higa achiel ni? Yeah, zebe kadha kata sichako chiemo to adhi zebe. To nong'ise ni abiro tiyo koro long. Nowach ni yadhno biro tiyo kuom thuolo marom nade Lavenda? Yadhno kaka nochuoya dichiel pok adok kendo e clinic mar for family planning. So nonyisa ni new method mar family planning. Last. Mano biro manyien. Koro ng'eni napenjo question ang'o momiyo chuno nyaka depo do ng'eni chuoga ilwedo. Na ingine nonyisa ni ichuoye yadh bendi iting'o ring'o matis kama tichuoye. Koro from hapo pok aneno period to mondo alu nyathina ni nayueyo almost 4 years. To natiyo gi depo. To nanyalo neno period in between. Koro ng'eni 3 months oselap. Naona damu kidogo. Ayo matin sachaka dok. To koro moro ni. Ero kamano nyanenore ni nokowachne ni odhi kawo ndalo marom nade kata kamano yien akaw simb Steven mondo mi duogi kanyakla. Steven, PENJ laktar. Hello daktari. Hello. Yeah, angi madam wan godo kanyakla kaka jaoda. So bang'e it is now 2 years nyaka mago family planning wanotiyo godo. Then 2 years now kibedo kwa watomore nyathi, then the message was just regular. It said that no difference either 1 day or just 2, but I can say it is regular. So for now, for these 2 years, message will be regular. Then now, the last 2 months, this is now the second month. For the first month, like last month, what it may either my wife could have either conceived. Man of the doctor can experience some severe low abdominal pain like that. Maybe just a painkiller, maybe and no, the question of test for the SG, the result was negative. But a blood test for the pregnancy negative. Now, the second month, the next is maybe around date 1, date 2. Now, this is now the second month for the message. What could be the problem? Family planning, my man, not Tiogo. Not Tiogo implant mutually. The name was, the brand was Gadel. Implants, okay. Yeah, so first of all, amor, ka jogo machuo mago simu ka ng'iyo afya mag joma mine. Eka wacho pile. Ya koro nitiere implants ka Jadel no only last around 3 years. Ticket ka left hand gi kae. Koro yes, seche ma ng'at mamiyo ni kode, so onyalo lalo period. Just like ka Lavenda no penjo ni no chuoyo mar ien to odhi lalo period. Yes,
seche moko kitiyo gi yedhe mag panga uzazi go gidhiro gi interfere gi that cycle. Yes, to mane momiyo ok igam remo. Koro jadel kosegol ga normally around 1 month 2 months when your body was reset. So in this case giwacho ni osetiko more than 1 year. To wacho ni despite 1 year to periods to receive regularly. The fact ni mama ni receive period regularly means only most likely ovulate. Because regular periods is a product of ovulation. Can you be only 1 day 2 day kile mupogre mano is still regular. Kwa kama mani ovulate then yako pinya ni naomi hoga mremo. Is it depending in tubes mo block. Because yabo bani roga nitire infections manyalo bedo enizi bayingi kala gi family planning cha then you don't use even protection kairo mo ngama dicho ya so ye ka yana bilanga no do maybe some sort of infection I don't know what but when they have discharge moro man odito or rise mo the block tubes could very many stories manyalo create this infertility maybe chimo bilo ka go back mar infertility families must struggle, couples must struggle gido nyithindo but because the hospital mondo nge kata go picha mangi ka be tubes go gin patent yeah mara katiko ni pinyo mano penyi ma nyako mano wacho ni periods gino lal 1 year bang delivery yes sasa mi se konyri kido do nyathi ma idagi nyathi sate periods lalga mabede mos jo mamine mang'eny magamo gare moga kia en poni pod periods olali odo nyathi kana no sega moremo neni yeah but in this case mama ni okapar ko sega moremo but don't get me this family planning mapa ni pogro ma pogre gi mar depo cha en depo every 3 months to rumo to mapa ni maybe the higher dose ko kain higher dose and equation and all last how long maybe the effects positive ma no the opinion ni my and how long does it last mondo nge ni dango tembre ko se gizeni ani mane effect gino se rumo then ya ko dio team test mana ngizi ko angika be do benien PCOS ko se dio bede ni mama no dio blockage tube yeah but we will discuss what matter fertility another day odiechieng machielo daktari antiere kod simu machielo ka to dahero mondo madonje weche mag thieth bende kata kamano wantiere kod simu halo penj laktar penj laktar machiegni machiegni I'm Shida. Nothing more from the planting depo and I just you the depo or can't I'm not yeah but na wacho ni sasa mi tigi family planning den react mo pogre de jogo makato gi family planning to periods lal kabisa de jogo ko chakotio gi family planning to periods bele man normal mabed ma kata na kala uyuga rem to rem ko bedi to de jogo bende ma coach akodo gi family planning to lose weight kabisa jomo ko bende medo weight neno ko in this case of hers periods all because of family planning which is okay chieng mo periods bodu daktari antiere kod penjo moro ka to daher mondo madonje weche mag thieth iluonge ni Sylvester wacho kacha ni nyamingi ne nitiere gi yier e tike ok matin nene na gi yier maber to nyuolo nyithindo 13 ok oneno midhiero moro amora bende ng'ato nyalo bedo kod ranyisi mag hormones mag joma chuo ka to system ne poti ete maber kaka nyamingi ni kose kes ni ang'o matimore ngini kai ing'ama ne ka form kan onyuoli to ichako dongo jako bedo gi yier e tike that's a different story ineno to PCOS en mareni inene ng'ama no nyuol manionge gi yier e tike to from nowhere yier jako tie tike mondo jako donjo akini jako bedo face ni only tike momo timre manyien e dendi to machenge ni maybe kaka no nyuole gi genes mag bedo gi yier e tike no kamano daher mondo mang'ane weche mag thieth daktari mar PCOS nikech niwacho ni gigi gin tuoche mosetimne gi nonro moseyud ni gitere kod thieth thoro chalo nade daktari the PCOS tuo ma ko bedo confirm to thieth ok tek nikech en the first thing ibo ng'isi ni cut kilo yeah medo kilo ni bo ng'isi ni kaina 100 do we obed 67 kuro most of the patients they want or the cut weight to results are okay to ko tamre then onyalo medo die tembe minyalo mi inyalo mi kaka metformin en yath mag jo sukari tiyo gi itiyo kode mondo waduok sukari piny mondo insulin bodog piny
Mara dek en ni nyalo mi pills ma regularize your hormones kwa kira no ngisi family planning pills ka nyalo konyo mara dek en ni ka bedi di bedi ye tiki to ye dhi no mi ma iwiro mo ki ye bedi o ka bondo no ti ye dhi mi nyalo paka kata ba family planning pills ka bedi poli konyo kata e wach ye go kata mana pimples acne go gi konyo mo igeni counseling nyakatim because tuo ni mioji depression, a lot of stress, infertility, lack of getting a baby and all that. Kunya kibedi counseling and support system. But more important, any ya work through that journey with your doctor. Kamano. Inyalo yinaka usimu mogi kidaktari ane noka sana tose maya wanga. Kamano. Hello, PENJ LAKTAR. Machiegni wan bende wawinji. Dog mana penjo mapenjo na ngona ga doka. Nyako mosebedo ka osebedo koneno malo sani koro beche lani kod wach miso ok awinj penjo neno kawuok maler mokalo daktari kanyo kiwinje ok awinjo ok owuok maler awacho nitiere nyako moro osebedo koneno malo kuom sani koro dwe achiel Halo Iduoko duond TV ni piny kato wawinji maber. Gimote mopenjo en ni entiere gi jatuo mo so bedo ka ni dwe or period for 1 month. Dwe achiel. Mano is a prolonged period. Ma dwe no bet ka ngenya ahinya to ndalo 7. But averagely 3 to 5 days. Sasa mineno ka dwe okadho ndalo 7 no. Ngeni nitie problem. Ko mama no dio hospital mondo go picha ngeni dibed ni en fibroid makelo mondo period no prolong. To dibed ni kata ni en any other problem. Things like cancers, okay, and the cancer. Kano bogo ni mai odio ngeni ang'o akelo. Nitiere conditions makelo gini ogin PCOS. Nikech ok en kawaida. Ok en kawaida. Ko dhi to bogo yudo thieth makare mowinjore kode. Ko dhi hospital. Seche motieko twagni daktari ni chako dwoko penjo moro ni kaponono ni mama ni neno period tarik 1 tarik 28 ni wacho ni kaponono ni en irregular kama nitiere chandruok na ng'uki gi kanyo tiekna statement no kapok otieko twagni. Yes. Na wacho ni ng'ama miyo period ne last between 21 to 35 days. Ni every 21 days no period ni kata 35 days. Kena no period ni shorter than ni ineno dwe ka uono to tarika paka ochiko yake nene kendo kapok 21 days oromo mano irregular. Kichake nene kose ka 35 days cha bende en irregular. But 21 to 35 mano window ma is accepted. Mana dali mono jionge ngejangeni jimoko penjo ani what is regular what is irregular. Jomoko ka ni period di chalo calendar mani kubiga fast. Tene na fast na pile. Siboko yedhe mimuonyo kata kituo kata kisafiri kata kaka in this stress moro kata kichako join the gym so new pattern odonjo kuomi nyalo affect periods and all that the cycle daher mondo mwagol twagni e studio ka kaponi ng'ato dwa tudore kodi kata ka odwani mondo mi odhi one laktar thothne iyudi kanye daktari ero kamano first of all dagoro kamano kawuono ne joma chuo kuom neno shoke do kao okang kaka malo ka joma nigi airtime mar go siu to kikiwanya ni manyo Dr. Miskali da bilu Nairobi mondi nena sani the evolution okiro wan gi consultants gynecologists level 5 tema county referrals gi kaka tiri achiel dhia county referral e book clinic mar gynecology ine daktari mar gynecology hospital mani buti kamano ero kamano nya daktari yena duk nero kamano makende kuom ka uthuolo ibire chendo mar PENJ LAKTAR ipuonjo ganda wako tende ko chandruok mar midhiero mag ofuko wadendo kata ni PCOS wacho ga pile ni ngama nigi ite okwachne ni mondo mi owinji ngama nigi wange bende okwachne ni daktari marwa ero kamano makende ne jogo picha mawa jogo mochung ne duol kachiel kod taya ero kamano mathoth ni director na ero kamano nya Lindsay kachiel kod producer na Papecho Okoth Nyameja asante sana kawuono daktari wacho nene joma chuo wapamonu kuom tich maber ma utiyo mar winjo chendo koro kendo ka okang e lo joma mine to maduong' moloyo ne in jahera mar chendo ni kiko beda mbaka to dhi hospital mora mantiere machiegni kodi kineno gimora amora mok kawaida e system ni mondo iyud konyruok nikech chako chon ber nolodhi ajuoga nyaka kendo odiechieng' machielo aniluonga ni Ruth Otieno kawacho ni ngima en mwandu oriti masane.
Thank you.